It is a bright new morning. It's Friday edition. Watiko wadonje weekend. Nejogo kudutu wabendo kete donjo kila mna sing a very big thank you. Kabisa kumkete Nyakalondo ma Victoria. Ngani Nyakalondo ngani, but for choosing Nyakalondo ma Victoria Kijiniedi, we are saying a big thank you. Samara nonge chunya gombo wadage maber, wadage runda. Aya, chunya gombo ni kete mare dwan joka nam kai. Di bagni. Ay, wudo na. Chio na. Chio. Omera ngoma no. Ngoma na nene do dedicate ne daktari moro. Ngoma dedicate ne daktari moro Port Florence kacha. Ngoma no chunye kabisa. Daktari ro kama nenye kumkete Nyakalondo mar Victoria. Okinyi baka wuda kana no wuok mirogi kai. Mirogi kai mo wuoke. Ante might well. Okaneno gimarach. Samori ngama dichuo, chale ngama leo. Chale ngama leo ne dokot chon. Chale ngama leo matis tidhi bede tokot. Tiwinj kata kit mbaka ma jaodi goyo. Iwinjo? Ngama dichuo nyak bed ngama kisungu luongo ni hypothalamus nomenclature. Iwinjo kisungu no? Awinji. Iwinje nade? Iwinjo kisungu nade? Ni kisungu mabang dictionary. Koro wudo nano. Ingama dichuo. Maeri waya ya pachu. Kaka wanjo. Kawuno Friday. Friday kama eri. Ngama dichuo nyalo kata disappear. Tiduoga appear bang 3 days. Kata kuri donyo gi sababu mare yona. Reason to koro in ming'eyo. Kalure kod ngama idak. Kawuno Friday. Yes. Joma ok dhi dok ot bende wang'eyo. Wang'eyo. Koro. Bede ngama moro. Ilinga linga. Iwinjo kaka dhako lament kuomi. Gombakani. Ibere pirot. Koro iwinje. Koro osiepna moro. Ambe mayesa imiya osiepe ma technical. Osiepa moro obeduogo. Koseduogo to koro bet. Obede tokot. Koro winjo kaka Minode gombakane. Obede tokot kanyo. Nyaka sa 5 mar otieno. Sa 5 mar otieno. Kata fuolo gi suna nok thare. Bwana iwinjo wuod mama. Sama kori manyo information. Iwinjo. Tiyedhi asara maremo. Koro winjo ka chiege wuoyo e simo. Chiege wuoyo e simo. Chiege wuoya. Kama koro litne. Javan bede ng'ama chiko ite winje gik ma dhako lamo kuomi. Mama ni kodwa dhi nindo. Koro mama ni kete lwet jawar. Koro chako. Matek matamo Yesu manda. Poko yudi mana adek ilufu sabich ma ang'wen ka koro igero kero ara itego itega apa kapa koro dwa winjo kaka lamo dhi ka matek matamo Yesu manda poko yudi matek matamo ajabu jaloyo poko yudi ngima manie polo ema ber moloyo mar pi ngima manie polo Sayuda tiyo ne tiwinjo kodwoko ngima maneno singne dhano Sayuda tiyo ne koro bibe bosro wiro bele idhi ketho gini asudi machiegni kode kali tipagni karomb koyugi manine bogari to kombo to ngato wuoge ng'wech. What's wrong with you, my friend? Koro wudo nano. Koro chako lamo. Koro lemo. Omero lemo. Okoni wuora. Mae ng'ama ne nyalo miya. Jehova. Ne nyalo miya mana ng'ama chalo kama. Wuora nakoso niang'o. Sani pok oduogo. Koro akia kata ni en kune. Sani. Chuora ne dang'ni to sani be koro pache weye. Pesa be ok ogol. Iwinjo kaka olamo. Ato wacho niya. Amuna toko lewne. Wuora. Ipare kata ot waonge go dala. Ng'eni mama ni lemo. To wuora to kodhi kama kaka odhini. Jehova nakweni yawe yore ga yude ng'ama chielo. Ingeni nitiere jomoko magajore. By the way bimeno kada ka Nyasaye ok duok namb jomoko. Ng'ama dwe wuoyo gi ji. Siti opogore gi sida mane Yona nigo. Iwinjo? Sami kwano. We kwaro ni konya kaka ni konyo Yona. Konya kaka ni golo gane bursi buoche. Daniel e bursi buoche. In bursi buoche mane ma itie. Bakana brogodi. Yeah. Wudo nano. Sim Nyasaye direct